Karibu. Kaito wantiere kanyo bende gi David Livingstone Kosi. Mabende en jakom mar johala matimo hala e Udli Jamhuri. Kama bende ohala timene Wanyakurom Gajuang. En ohala mosetimo kuom higni 23. Mabende koro nyalo ng'iyo ni wantiere kod thuondi mag ohala e studio ka. Michael Odhiambo. Yes. Nyiswa ni to kapok wachako imiwa chal mar ohala sechegi oganda thoro ywago pek mar ngima gi ywago ni mogo sani ni malo. Kapok wadonje chik bende koro dikete sani mano motendre koda loso kembe kata jiwo kembe makodwa loso lewni manyien. Mondo mi koro duok piny kwan mag mtumba nyiswa chal mar ohala sechegi. Erokamano kuom luonga e Ramogi kawuono. This is my first time adonjo Ramogi TV. Karibu sana. Agwero kamano nyinga en Michael Odhiambo mana kaka uwinjo no. Ohala okosebedo maber for the last 3 years since corona nodonjo. Koro watema wang'ang'ni. But chien kanyo ohala ncha ber. But sande koro watema nikech onge minyalo timo ka ok nyalo bet piny ot. Kata beno rach to itema nikech kanyo mitegemeo marwa. Kanyo migole school fees, igole pesa michulo ot. Kanyo migole gimichamo. Mane tich makoro ketwa Nairobi kar kaendi. Onge moro machielo minyalo timo. Kiparo gi majaduong' Kibaki be nowacho ni hiyo yenye unafanya ndio kazi. Kuna kazi nyingine. Kwa we just push ourselves mondo watim. Wachalre Jamhuri Udli Livingstone. Agwero kamano akeyo kuom Okeyo. Kuom rwaka e dala mar Ramogi ka kenda mor kabisa. Adwaro nakete e yo maler kabisa ni an kaka Daudi Kose ane jakom mar Udli Jamhuri Market kendo kaluor wacho ni adwaro kom mar Kisumu West constituency e biro mar 2027. Achako ka wacho ni Udli Jamhuri Market nonyuol kod Toy Market e higa mar 2007 bang' dhao. Omiyo jogweng' mar Kibira dende ni Othaya Market. To biashara kosebedo kodwa maber jakanje sirikal makosiep gi jok miluongo ni jo China gi. Gisebedo ka gikelonwa gik ma gin undergrade. Kech ok gin gik ma kata nyalo uso ma pesa wuogi. To wang'eyo maber ni e biashara mar mutumba ka kao over 2 million. 2 million survive e mutumba ka. Kech mata e chiembgi, mata e school fees, mata e ot, to mato e gimoro amora matimore. To kaka sane piny chalo, ji mang'eny onge tich manyalo tiyo malong'o. Kendo en tragedy maduong' kuom sirikal ni unemployment odhi malo mathoth. To ka gini ne gisegombo kochakre eik Moi kobiro eik Kibaki gisegombo ga mondo gidine to osebedo kotamogi. To wan bende ok wabiyienegi kata gitim manadi nikech gini endi biro duoko wa chien. Sane piny tek ma kata uso ko us malong'o. Kanyo neno gima nyotimre dala mar Toy ka Toy owang' ma millions olokore buru. Ji ywak, nyithindo ywak, to mine ywak, to jodongo ywak kaka ji timre onge. Koro sani kendo gisiekonwa ni kendo gidwaro ni mondo gidinnwa weche mag mutumba. Gini bro hinyowa awacho kamano Okeyo nikech an asebedo ka e higni mang'eny. Ang'eyo ni kochakre koda odi Okeyo gi oda gi od wadwa. Anyalo ng'isi ni 91% mar gik mane odi gin mutumba. Koro ok inyal wacho ni kawuono idwa din ere kaka koro jopiny dhi survive. Erokamano. Itsete ramane twak mana dwaro ni mondo wa donje achiel kachiel mana winjo kawe wacho ni gin milion 2 kata kamano ntiere anonro manyiso ni gin milion 3 mar oganda koriwore gi piny mar Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya gin milion 3 ma bende tijni ondiko mano tich mar mtumba ka bende ohala ni kelo omenda maromo dola milion 420 e sekta no mar ne piny owacho kata kamano. Kuom mano Michael, ponono ni ochak oduok kwan mar lep mtumba e pacho ka. Ere picha mineno mbele, ere kaka dhi bedo? Ponono ni chik ni oketi e tim makoro edhi jiw mana kembe mondo mi olos lewni manyien mondo mi mtumba oduok piny. Ere picha mineno mbele, dhi bedo nang'o? First of all nyaka wapenje ni to jedi manyalo afford lewni manyien go. Mar ariyo onego bed wapenje ni to mitumba ni wa employ jedi to kembe midhi create go buru create jobs ni jedi manyalo mondo gi sustain themselves.
Mar adek, ji kaka wan sani wa approach umri mar uso cha. Ok ang'e ni seche ma ikelo to aonge gi pesa manyalo dhi nyiewo go law duka cha ba us bukel na faida ma mcham nikech mutumba kata kin gi 20,000 inyalo endelea gi biashara bi yud gimoro sustain yourself kod family mari. To len manyien to in a bit expensive compared to mutumba. Gima sirkal onego bed ni timo, onego bed ni gi keto sheria ma joma uso mutumba kik mondo mitumba substandard mondo mi okele Kenya kar kaindi, but gikele mutumba quality. Gima ne mzee Raila Amolo Odinga no wuoye last campaign mare kana wacho ni mutumba ka mawuok oko onego bed ni biro lewni moko ma kata ka ng'ato rwako man gi maana, ok lewni moko ma aina ma jawadwa kose wacho yudo ka China kelo mutumba mo yudo ka gin gik moko madier ma kata king'iyo to ma chal dumping site mag gimo onego bed ni gi control, but loro mutumba kata kelo chik ma regulate mutumba ma koro mutumba dhine no useless, they render so many people jobless. Then mar ariyo, ji dhi wuotho kata duge nikech economy rach, in gi nyithindo kata boro gi jaodi idwa nyiewo law mar nyithindo gi ata nikech an gadi ni law mar duka ata cost ok nyalo yudo law ma the cheapest manyalo man piny 500 to mutumba tinya yudo nyaka law ma siling 20. Mama ma dhi luoko ni ng'ato kata na estates go oko yudo luoko yudo gimoro matin onyiewo nyithindo chiemo, onyiewo oyudo kana moro mar chulo ot moro bo chulo go chama, oyudo moro machielo mo nyalo dhi nyiewo kata nyathi law moro manyalo rwako. To ka samoro dhi luoko ni ng'ato bumis 500 shillings to law achiel kende ma cost kata 700 shillings. Nyisa ni jonge ji dhi wuotho duk e Kenya kar kae. Serikal no nego bed ni create employment mane madhumuni ma serikal nikech kata king'iyo pledge mar gi nyaka manifesto mane mar UDA neni they are going to create job opportunities. Seche mi regulate mutumba matayari ose create job opportunities to the unemployed. Tidwa regulate mi yudo na kaoro gicha dhine no useless. I create employment kosi iketho employment. An gima kwayo ni serikal onego consider, they should reconsider their stand e weche magin kech mutumba ok en na ji ariyo kende manie mutumba no, gin ji mang'eny. To ng'ato bok tim mutumba nikech ohero kanye moyude gira modhi chamo gi nyithindo to chulo nyaka school fees. Manage opportunity monyalo tiyo mondo yud kaka konyo go joge. Gingi yo machielo ma ginyalo konyo go raia than donje weche moko man necessary gi. Kosere picha mineno pono ni gini odhi mbele ma piny owacho kete tim aduoko piny kwan mar lep mtumba madonje pacho kam bende koro gidwa jiwo kembe maloso lewni manyien. Ere picha mineno mbele ang'o madhi timore? Okay, adwa ni a support jaduong' Kalembe e wach ma wacho mar manifesto. An ng'ina an jauda. An jauda kendo daher mondo awach adier makende ni manifesto wa kisome maber kidonjo ka textile koda garment. Kaka textile koda garment lero maler ni huge export industrialization ma kichaki kisome kidhi piny riwe kod women agenda. Jogi no wan kane wariwore gi sirikal masani nwalando wach mar kelo dongruok kaka jaduong' Kalembo wacho no, kendo nwalando mondo wadhi kelo employment mathuth e Kenya wa maka. To adwa wacho ni weche ma sirikal dwa kelo mondo olor weche mag mutumba. Neno ka Wairimo wacho maber ni mutumba ni dongruok mar GDP dhi jaka 418 across East Africa. To kendo kwa ng'iye malong'o mathuth ka luwore gi Kenya National Bureau Standard manotim 2021-2022 nogolo maler ni dwe ka dwe mutumba ni kelo 1 billion per month. Ma kigoye e higa to biro billion 12. Mano pesa midwa ng'isa ni sirikal dwa nowiti to gin makoro sani gidwaro pesa maduong' malich kumoro amora makata finance bill mabiro ni biro mondo yud pesa ni ka giwito modhi oko gibiro loso pesa nang'o. Onge tiende mondo gilor mutumba nyalo dhi e tie wadgi ka tie wadgi ka gi create giloso room maber ma ginyalo timgo export mar gik jo Kenya kech ang'eni gima gidwaro timo ni en buy Kenya build Kenya. Pod ginyalo timo mano to ka achiel to bende pod giloso nwa yo makare masoyo mutumba mondo giyudo ohala gi pesa mar GBT growth ma kanyo to konyo kendo sirikal.
To kose inyalo wach ni awinjo kiwacho ni jauda ng'ato nyalo wacho ni seche koro piny owacho nitiere kod dwaro mar gero kembe ma pacho ka mondo koro giyaw bede kembe ma pacho ka mondo wayud koro made in Kenya, buy Kenya, build Kenya miwacho cha. Mana kar dhogino nikech mano nyalo timore to ka achiel gi kembe ma giketogo. Keshi ni neno kama ber ka cabinet secretary ma en Moses Kuria mar trade no wacho ni odwaro no bane ka alternative osebiro to alternative gima kore wacho ni ikembego te ikembego pod alternative wanyalo chiwo kaka proposal kech wane weg Kenya wanyalo wacho ni kembego oger mondo tich otire to ka achiel gi mtumba ni kaluwore gi ji mang'eny matiyo mtumba kaluwore gi ji mang'eny machiemo kuom mtumba to gi mtumba kako osebedo ka konyowa en bendo dhi mana mbele to kendo wakwayo ni weche moko mane gidwa chiko korka China onge gik maber manyalo konyowa malongo gidwokwa korka UK kocha cha mondo wayud gik ma quality manyalo konyo Kenya malo to gin bende giyudo osuru nikech kane watimo campaign ne gidonje e lokro mar ng'ato ka ng'ato ka gilando maber ni gin gihero joma ne piny zaidi to joma ne piny gi ema ng'isi ni gin 2 million machiemo ge mtumba to timo ge mara ge mtumba to kendo ge dak ge mtumba no jaka school fees gi sane kaka piny tekni kawuono ke wacho ni dwa jogi te idwa loro nigi kar chiemo ibro timo nang'o bro bedo matek okeyo. Michael aduogi matin awinjo ko mulo kumoro ni ogol gi China oter gi UK matin ndalo mana thunga mar COVID-19 owuok pacho kamano coronavirus naneno kane ji ochako bedo kod luoro e weche mag mtumba nikech paro moro ne wuok ni koserwaki to kel gi pacho kaka gin gi moserwaki ko kel gi to nyalo bende kelo tuoche mamoko ere pachi wach ne dibed ni ma en achiel kuom yor ma sirikal dwaro ng'ado godo tudruok ahinya bende konya kelo landruok kata mag midhusi moko ma ok dwarre. Aparo ne ntiere attempt mar mondo ne gilor mtumba madier mane corona donjo mane ok ofaulu nikech corona no wuok China but king'iyo kata na mtumba masani wuok China ok ging'eny sani most of the mtumba iruka gin UK Canada mage mtumba masani ti maji gine nikech lao China ke yudo kata in wuon king'i kumiko ne ka nyiewe rwake to kata ino kinyal mor kode to nyaka openji to China ni wadhi nade kech China by the Kibaki nen president ne ochopo China nadi no treat jo China but China sirikal mano bi regime masani the current president mane deputy president emano tero wa China zaidi maybe nentike manage neno China mume ngitoro wa China ipana wana gineno maybe trade ngini China ne chiwo loan magi MLS le gichiwo gi moko ke ng'iyo emino kana gichiwo loan bugi end up ne ka airport Mazambia Kenya kabe nwadhi chwa kabni kech wan wabere holo waka hola to ben to gimwati mogo to bende onge then mutumba ma China angerin kata na joma nyiew mutumba ko hero mutumba no but adier man kende ni wabende wahero mutumba maber kech kata kuti marwako ne mutumba lew mar anarwako mutumba te to kanyal kawo la okinyal yudo la mu China maber bukel kar ka indi ma en lamu nyalo rwako ere pogruok ng'eyo ni mama nitiere quality ing'eyo quality yudo ni ma quality mar gini ok ber moro ni quality ni na ken sawa China market mar maduong' en US magi ka mwandu gi mabeyo to gitero US but Africa den dumping site mar China to the successive governments emoso bedo ka tero wa China no gono makoro gin mono ben giwuok joka ne mondo kelo ma goods ma standard ok substandard mag kelo kar ka indi than the whole mutuma ma UK kineno tagier kata ini mora hivyo ngiye yudo ni mbai mane kamera China unge kamera lao China unge kamera en lao makata kinyalo gine te yudo ka samoro chwar ni iye kar kanyo kata ini luor use chwar ni nyalo yudo iye kar kanyo machop kaka ngima ya buchop kaka ngima biro dong wayaw gi belt yudo gi ka gintiere chwar ni donge budho mang'eny but adier man kende ana poda alaumu na serikal manitiere kar kaindi ka ginyalo kawo thuolo mar wacho ni gidwa regulate mutumba or gidwa mondo mutumba wa gitie kwa mutumba to jaduong' Raila Amolo Odinga anan jaodiem nyawado wacho ne jauda to wan wasebedo kwa yware kode korka nikech na ng'eyo ni serikal hala ma josiasa wan jo hala ma josiasa nikech ing'e ni siasa ni maisha Mzee Raila Amolo Odinga kane dwaro kom ne ntiere gi campaign slogan mane one product per county mane Mzee Raila Amolo Odinga ne dwaro mondo mi
each and every county mondo gol product mamare mane kaka wanyalo fufua Kikomi Rivertex ne fufua kuonde mo textile industry ne fufua kaja dungura ile mundo dingo no wuoyo wachi Mutumba the same Moses Kura mane minister for trade sani en no wuok bodho Kikomba bodho nyao boxer short onyo bra buwuotho ko wacho ni Raila mundo dinga dwatie ko Mutumba in fact ne gin inside yo Mutumba mane timo Mutumba by then bugi inside seriously ni Raila dwatie ko Mutumba mara nini kata Raila no tem explain here no kaino mino kamano but ne gicha no se donjo sana the same Moses Kuria Masani and Minister for Trade koro no ka the same people mano inside against Raila mundo dinga koro go ne ka sani no regulate ne Mutumba we should not be talking in both sides of our mouths so no ko beno wangiyo adier ni kawa do konyo jopiny kane gi amone gi manifesto mar ginen mar konyo jopiny create job opportunity manifesto mane mar azimio bene mar create job opportunities onego bene gi make sure mane gi create job opportunities ka gi nyalo fufu industries gi textile industries gi ber sana nikech bende wadwaro nyithindo seche mwapuonjo bende oyudo kama gi nyalo bedo absorbed kata nyithindo ma wuok e university nyalo bedo kata technician e dhie company go but kiki negi gi matayari nitiere ni dwa create gima machielo ma bendo nyalo absorb jok mane tiyo kar kanyo go then nyake bed king'eyo ni to economy marwa chal nade ji adi ma live below $1 a day onego bed wang'iyo kamano to ji onego bed ng'eyo to textile industry ka gi loso lewni ji adi nyalo afford lewni gi samorin gi nyithindo kata 4 inyalo afford to yuto ni chalo nade ma kinyalo nyiewo law bi sustain maisha be chulu school fees nyalore mago be gima onego bed ng'iyo an mane ko ekwayo mara onego bed ni reason up kabisa nikech adien gi matotek economy marwa sani ni piny sana okoyot kose aduog giri kendo George Benja wuod kod wuogo en achiel kuom joneno magwa kendo keto wang'e seche gi Rameny piny wacho na penjwe ni to uneno nade diponi ni koro unyalo uso lewni molose pacho ka pek mane makoro unyalo bedogo nikech wacho ni kalore ni koro mwandu makoro uso koro kuwuok mane pacho ka makoro golo uwe ka mwandu goloko uduog ka ere kama pek dhi bedo nikech oneno ka chal gima ok odwar ni mondo chung wach mar Mutumba to nyiso ni po nono ni kembe gi ochako loso lewni gi kendo koro ket ne jo hala nyalo mana ng'iewe pacho ka to use pacho ka ere kuma pek dhi bede mokongo adwaro ni mondo a support osiepna maluongo ni Michael ni bech gik midwa los mondo use e Kenya waka nigi bedo made in Kenya gibiro bedo pesa di to jomage modak e Kenya to gin ji maromo nade modak under $1 per day to bende gibiro nyalo nyiewo gigo eko mane swali ma Michael Odhiambo penjo kendo swali no nyalo duoko osiepna mopenjo no maber kabisa awacho kamano nikech ang'o nikech Mutumba wauso Mutumba jaka sirwaru ng'ama dhako rwako kendo wauso gi siling 20 sirwaru ma ng'ama dhako rwako wauso gi siling 20 mek chuo to bende biro 30 40 kanyo koro luwore gi kako chal to kawuono kiwacho ni kambi koro dwano losnwa sirwechego ng'ama dhi nyiewo mon dhi wuotho duko siepa kech onge ng'ama bro nyiewo kech ang'eyo ni ka kambi oseloso to gidhi dwaro siling 1,000 madhi mbele ka koro kata pesa minyiewo go mogo ema onge ang' ne yudo 1,000 ma ang' ni nyiewo go kata sirwaru jathurwa dhi bedo matek ka awacho ni kamano nikech ang'eny gik mwauso rwako ji duto tete modak e kiwango mapiny kochakore gi joma ni e level mapiny level madiere gi level mamalo omiyo iyudo ka waluongo gimoro ni kamera moro bende waluongo madiere gi mapiny koro jogi duto te wasav gi te to kinyal ng'isa kawuono ni kampuni bro loso law ma ja level mapiny rwako then oloso law ma ja level mamalo rwako gigi dhi bede price tag achiel ma kionge pesa to koro nendi mamano kendo jogi dhi donjo nwa adhola wach magikelo ni bro kelo nwa tabu mathoth mane poge dwaro gi neno kendo wabro ng'anyo kata jaoda maduong' kama wabro ng'anyo ka achiel gi mon gi nyithindo mondo gima kamano kik timre kech ang'eyo repercussion magino bro kelo nwa wan parents modak kawuono ni kuma diyude tich onge maka ng'ato ng'isi ni in koro tijino olor gik kaka ok wanyalo uso gik ma jogo uso go ok wanyalo uso kuonde mwausi kaka ni koro adhi akaw gik moko kampuni akela usto dhi bedo matek
to gik moko counterfeit moko nitie miloso industrial area kae gin ka en wuoche mar dhako to en wuoche mirwako wik achiel to osechako barore gin gik moko wanyal survive go to mtumba yudo ka en mtumba molos gi leather piwa to malo to kochopo to pod inyalo use siling 200 to pod inyalo rwake kata higni 2 donge ineno the difference man kanyo koro dhi kelo nwa tich matek gi sirikandwa ni ka gisoyo nwa kampuni go obedi to mtumba bendo dhi mana mbele wasebedo kwa dagi mtumba mokwongo sani sama wuoyo kode ne jogo osekawo tax moketo male mtumba makoro wauso ni makata mit mwayudo kuome onge mtumba ne mit ndalo machon higni 15 mokalo kawuono mtumba onge mitne gin gik moko moa China machieko jo China ng'eny nyodundni gin gik machieko makata kikawo kata sweatpant kende ok nyal romo kata joma dwaro sweatpant to tax mikadhe en pesa man malo mok inyal kawuono kendo kech ne gitimo kamano mondo wawe to giyudo ka en gima pod demand ne ni malo mok nyal ng'adore kaka giparo ni koro ere mineno ka koro Moses Kuria gini biro gi paro moro mondo ging'ade kabisa ka giyudo alternative ni modo kodo kwongo igno ni en mane mwawuo mobede kaka public participation majitego pachigi kose yudo ni akoro alternative no ber koro warwako to kapodi to kwana yie maandamano maduong' Raila dhigo mbele ni wan be wabro yawe ka ochopo ndalono Michael Ponone aparo kapo edho Daudi kose kanyo ingini cost of production e Kenya kae ni malo molo pinje moro amora mano gimo nyaka oyiere ma ka ng'ato nyalo nyisi ni wanyalo produce kae lewni ka bocha ko uska kata bocha kata mar me Kenya kae mondo mi gidwa endeleza buy Kenya build Kenya cha wawuondore kich kata na gitigi mabedo produced e Kenya kaka but you look again they're being produced at a high cost ma in kidhi nyieto you can't afford dongo mumia senite kan wa ni uso sukari mumia sango mi no loro to ni yang to wapidho ka gigo ten mana kae ka onge man wadhi omo kata China kama wache no loro to ng'ango nyisi ni textile industries gito bro dhi nyime okonyal dhi nyime nikech cost of production e Kenya kan malo sana I don't know why kosango mudhi timo Ponone serikal okalo gini nikech waseneno ka nitiere dwaro mag jopiny mabende chal ni gima ne dwaro gi gima yudo pogore gima nochik gi koro bedo ka gima onge waseneno ka bende nitie chike makalo kata jopiny ywak to pod gikala nikech giwacho ni gintiere gi kwana neno ka en ja UDA motegno ing'eyo gima wulo kuom mano ere gima udhi timo kaka johala Ponone chik ni okalo makoro chak duok piny kwan mtu madonje pacho ka koro gidwa ni mondo ng'iew mana lewni molose pacho ka kendo usna jopiny udhi timo nang'o ka duoko penjo ni no okeyo ni mokwongo finance bill ni kanye sani okete e rachung' makende nikech nitie kuonde ma ok nokadhe malong'o koa kuom raia kawuono kipenjo nang'o modhi timo abiro duoki ni sheria wa mar constitution ler kendo ber kisomo article 10 ichaki somo 96 ichaki somo 118 1b ler kabisa kawacho ni onge giminego bed ni kadho kapok okadho kuom raia ma raia opuodho mogolo chunygi kaka gin be pachgi wacho koro ka wachopo kanyo ka wabro chopo e mesano to wabro golo pachwa kaluwore gi submission wabro ndiko gi memorandum ka wawacho kaka wadwaro kech onge gima gibro kadho kawuono ka gikadhe kapok wan wapuodho to negine maandamano ma Raila magineno ni bere kesha ng'isi achaka nuoyo ni joma chiemo e mutumba kawuono ng'eny kendo mane gimopidho ji ma kawuono kinyalo ng'ade kama to koro onge gima dwa wachi ji mang'eny yudo pesa gi matin e mutumbano to kanye mapidho ji te mane source of employment masane koro wanyalo wacho ni nitie e biashara mora mora miwuotho bed Nairobi obed Mombasa obed kure to kata king'iyo geche madhi pinje ka pinje gin mana mutumba gi mokete geche kadok kuchocho mondo yud saka joka nyalo yudo source of income kawuono kapo ni ginyalo kelo ni gidwa kadhe kapok wan be wagolo pachwa mwawacho gimwadwaro mwandiko kata submission wa magi rectify e proposal magin gono to kan bende ok dane ka ginyalo kadho nikech kata petition wabro ndiko mwatere court mondo court bende opuodha ne ni gima gitimo no bende en gima kare kapok jopiny opuodho pachgi e dho Daudi koseno ing'eyo ni adier man kende paro no nyalo kale Kenya kae kech kalore gi leaders mwantiere go Kenya kae okane kan tiere jatelo especially wabunge man wayero kan tiere mang'eny go kuchung gi japiny ng'eny gi sani oni they are going in bed with the government including the opposition MPs kata finance bill nchi winjo kusoro brag ni
gichenjo conspire gijo Azimio MPs moko bano nyiso no de bro our sponsor moko de oko moko koro kata mai be nyalo nakalo but adier mar kende ni gibro hinyo jopiny kendo gibro hinyo jopiny to mana idho Daudi koseno wantare wane maandamano gine koro gibro donjo gibro join wakati ayre wantiere maandamano wa kechwa ywak tayari waseneno danger manitiere jopiny onego go ko to mondo mi ogol sauti margi courts to bro na keto injunction but ruling ko bro timre you never know mabro bedo rule the court bange no sani jo court no keto injunction finance bill iken seche ma ruling bro timre gibro rule nango maybe they will rule in favor of the government or they will rule in favor of raia but adier man kende ni jopiny hinyore serikal onego winji wak ma jopiny ka adier man ne serikal mar hasla serikal gi kose ni ne serikal mar hasla to wani hasla skara mondo mi gingewa kaka wanyalo dak but mitumba to kigite mondo mi gilor nikech mano do bro nganyo makataka kuri nego wata go gari sasi nego watiek nikech after all anan gi nyithindo sani ari high school an gi nyathema onego bende ni standard 8 the moment we dwalo na mutumba ni maonge tich moro madhitiyo tinyisa ni nyathi gi school fees sani kaka jopuonje be sani oketo jitese ke wacho chulo school fees itemu nyisa ni an kora thata nikech nyathi the moment mori be school tionge gi namna moro moro manyalo chulo ngo nyathi school fees ingeni you are a useless parent nyathi neno ni you are useless to him or to her nikech okinyal chulo fees ne okinyal timo ne gik mo you can't pay your bills mana fadhali manunga manegi mafadhali ibende dia dia ndara koro kata risasi no kituro oja no go risasi to go ga risasi mondo dia nikech ngani usinegi tayari kwa Mario penya ka giwinjo wangani to gibro winje through the hard way or the right way. No temare engineer Lazaro Kanyambo kwacho ni mtumba kata minister survive go ni donge serikal nena la meka ni Raila emane dwane go mtumba kata wacho ni kone makoro jaten piny Kenya William Ruto bende koro kidwa loso chik mabende koro dwa duoko piny chiro mara mtumba piny paro ni serikal osefelo ganda jo Kenya nyaka ainya to jogo mantiere sekta mar ohala mabuto. Anyalo wacho ni gisebedo ka gifelo ohala mag jo Kenya nikech awuoyo ka an jakom mar Udi Jamhuri Market midendo no Thaya Market an jatend ji maromo 10,000 ma uso gik mopogore opogore to kawuono kuma wantie oshuru ma jogo chulo opogore kaka ne wachulo oshuru chon nikech wanyeo mutumba gi e bei man malo kabisa nyathiwa okeyo nyathiwa gigi osebedo mabech gi koro bedo matek but wadang ne kod gi nikech waonge option wadwaro ni mondo wachiem an kanyalo advise sirikal gi konyo sirikal gi paro matin mara ma othech ni andi kata kapo ni gidwaro biro gi alternative mar loro mutumba nitiere mutumba ka en general term moting'o gik mang'eny to ginyalo kawo selective materials machalo kaka kombe otendini gi gik machalo kamago mondo be ni lose Kenya mago ginyalo loro but nitie moko ma joma ne piny chiemo go okinyi kod odhiambo to pile ka pile moko nego be ni gimulo kawuono ji ywak matek sana gin samoro ginyal neno nikech gin ga allowance kone gi koni to kendo gimadho soda gitimo wan kawuono ji logo dichiel e ot to wan Nairobi tilogo dichiel kendo samoro nyalo koso kata ko kilogo nyithindo bende koro siko mane od jirani wang ka wang kech gidwaro gi jirani samoro chielo gimoro eno wuotho maber ini wuotho marach koro mae wasechopo kuma wahinyore kendo waywak ne mana sirikal mondo gin bende giduogi winj wo ywakwa kaka jok ma odak e Kenya mondo gine kaka wathagore mondo gikonywa omiyo pacha matin no nyalo mana konyo gi ni gikaw selective materials ema ginyalo bedo ni giloro to giwe makonyo jopiny mondo jopiny omed uso. Michael wach magikwaloro daer penjo sirikal ero mutumba to nyalo bedo gidwa regulate mutumba mondo gichier textile industries tangomi wa import sukari ko oko to wan gi kembe mane loso sukari kar kae wan gi Chemelil Zoya Mumias Sony wan gi kembe ko ka angomi mago kunyari chier to mutumba to nyalo regulate mondo gichier kembe mag gi ingeni wawuondore e gik mwatimo gi kech ka sukari niang mipidho era mara wendo teni pidho niang monego beni Sony operate sani maber onego beni Zoya operate Butali operate Mumias operate to nikech magi kembe ma sirikal nitiere gi input margi kama ka olor to kikomi ngama nyisi ni kikomi nyalo chier ngama nyisi ni Rivertex nyalo chier
Ng'amonyisi ni Raymond mana kuri nyalo chier. Ng'amonyisi thika textile industry nyalo chier. Magi ni wishful thinking ma jogi kobet to king'iyo sirkand ni the whole sirkand ni. Ero Daudi kosema no kone kura. Anto na dagi. Mine single mine promise after promise, promise after promise. Ero kabana. An gima daher mar mondo mi anyis sirkal mar UDA ni wan kaka jachan en ng'amo kun. To wabro bete sekta mar Mutumba ni kagiero gima giero gibro timo no, but adier man kende ni Mutumba to kubilore Kenya kan kech kata kingi adier kiwuotho e Kenya muzima to Mutumba ne majitiyo godo gini wa thuolo mondo watimo handwa gini bende gikawa allowance magi tax gisekete Mutumba sani bel kana mane yudo ka bel mar bra erokamano yudo ka ne 38 ne around 25,000 sani kidhi to yudo ka 45,000 gitemo to kwawe nikech ok wanyal kun erokamano ma ok rum sane kwa chako ni wadwa tieko kang nwatieke nyakoro mga jwang mano kanyen Michael Odhiambo bende en ja ohala setimo ohala ni higni 19 bende wasebedo kanyo gi David Livingstone na Kose ma bende en jakom jo ohala Woodley Jamhuri mane kaunti ma Nairobi giduto gitimo ohala ni osetimo higni 23 nyakoro mga jwang chik ma bende koro gitemo goyo mateka ahinya en mano bende koro dwaro mondo jiw kembe maloso lewni pacho goyo mateka ahinya en mano bende koro dwaro mondo jiw kembe maloso lewni pacho ka mondo dwok piny kwan mar lewni mag mtumba wacho bende koro bro neno kaka bro timo nyakoro mga jwang erokamano kuom keto mana kara many piny kuom ote magu wago erokamano nikech saa hiyo no ng'ade ka nyinga Lydia okay riti masane. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakari en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke